Kenya geto tiyo kod atamalo 30 mano mar lowo duto mar Kenya e pidho yien kochopo higa mar 2032. Ma en moko kuom yore ma igeno ni biro konye kedo kod oro kod midhiero mar yudo chiemo to kendo loso lwasi ma pacho ka. Ler e wi okang' ma kamano ka jatend Kenya ikore mar yawo ayanga kampein mar pidho yien imiyowa kanyo gi Judith Omondi. Tarik 21 dweni jatend piny Kenya William Ruto biro telo e nyasi mar chako ayanga kampen mar pidho yien kaachiel kod duoko kare lope ma osebedo ka okethore kata otigo e yo marach e bungu ma Ngong e kaunti ma Kajiado. Ma en chakruok mar neno ni piny Kenya ogo okang' madongo e rito alwora e yore mopogore opogore. Lek mar Kenya oriwo tiyo kod atamalo 30 mar lowo duto e pidho yien kod bunge kochopo higa mar 2032. Gigeto pidho yien maromo bilion 15 kochopo higano. Pidho yien biro miyo piny owacho thuolo mar kedo kod gik mathoth maketho ber mar alwora, chal mar kor lwasi kaachiel kod nyak mar chiemo. Piny owacho bende osingo duoko piny muya machido alwora kod atamalo 50 kaka yo mar reso chal mar kor lwasi. Ma biro nyalore ka ojiw chenro mag pith yien. Duoko nengo kod ndhadho mar lowo maromo heka milion 10.6 ma osekethore en okang' machielo ma piny owacho geno ni dhi timore po ni Kenya ochopo lek mar pidho yien bilion 15. Kochopo e higa mar 2030, piny owacho bende geto tieko chuth lope ma okethore nikech weche ma opogore opogore kaka yo mar chopo kare winjruok mane otim kod riwruok mag pinje ewi kedo kod oro. Piny Kenya en achiel kuom pinje ma osebedo ka bedo kod oro kod kech e gwenge mathoth. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne osingo mar yawo solro e yor mbui kaka yo mar konyo ji ma kech chamo. We appeal to Kenyans of goodwill to contribute a percentage of their salaries to pay to a pay bill number that will be established soon by this committee. Already, our men and women in the Kenya Defence Forces have offered to forego one day's salary to contribute to the response kitty. Yo mar pidho yien e atamalo 30 mar lowo nyalo bedo okang' makare e tieko chuth kech kod oro ma osebedo ka nego ji koda ka jamni. Judith Omondi, Ramogi TV.